Rekod mago mabende ing'iyo godo weche mag neno ni oganda jo Kenya mi arita makare kendo ni apisa ma po nono ni iketo to kuom gi weche mag ng'wan oganda orando yore mag alagala kod nek mag jopiny. Olugo do ling'any duto mag chike koro wadhi e kaunti ma Narok. Gavana mar kaunti ma Narok Narok Ole Ntutu ogolo siem mager ne ng'ata ng'ata ma ibiro yudi gi yedhe mag piny owacho ataro mar chik. Ntutu mane otimo limbe kar thieth ma Narok Referral Hospital kinde mane oyango yedhe mane go ginyalo romo bilion 64 mawuok kuom duol ma ochung'ne keyo yedhe pacho ka KEMSA owacho ni osekete ngete senda mar obila ma ibiro twe jogo ma ibiro yudi gi yath tok chik. Omedo ni apisas mag thieth biro tayo chenro mar keyo yedhe mondo gine ni yedhe ochopo e kuonde thieth duto mag kaunti no mar mondo giyud duoko makare mar thieth ne jopiny. Wewe unajua mimi nimefanya kazi kama DC, kama dio. Hapa I planned my people all over. Ukichukua one syringe ama one antibiotic, mimi najua tu na umechukua kwa chemist gani na naandika tu na mimi natuma askari wakushike na wakuweke pingo na wakufunge mguu na wakuleta na Land Rover mpaka pale kwa kotini. Ukuje ujibu kwa nini unaiba dawa ya watu. Utaona tu very soon I will invite you. This one is stealing from us. Okay? Yes. Very soon. Nimeshapata a few. Lakini siku hizo wameogopa. Si unaona wanasimama hapa na wananisikiza. So mziwa na wazwa